president. Trevor, adwa medo matin koka bie wach rowere. Ineno ariora an achiel kuom joma nomaki 2023. Kendo an nomaka kadhi e supermarket. Ma sani da uluong ni abducted. Chondo ni wacho ni arrested. Moterwa DCI. Mwachamo koyo Kiambu ndalo 4 kato terwa manade ko ema noresowa. Ndalogo to nokwan dhano nwan le. Makoro sani koka koro imako dhano koro ji ywak. So nyakwa bed gi Kenya mantie gi usawa. Gimoro katimore ne wadu marach. Wuoe nikech kiny kotimore ni koling to koro ok ni en ng'a rach imbe no kiwuoe mare. Kabire wacho mbulu mar rowere. Adwa duoki chien 2022. Nikech nitie e siasa en about kisungu luongo ni creating a narrative. Kano wantie 2022 nokel gimoro ni jomodhier gi jomochan. Hustlers gi dynasties. Ma kwago kwan kendo wang'eyo kaka notimore, whether fairly or not, hustlers nokawe. Jomodhier nokawo loch. To sani king'iyo lojno, be jomodhier nie iye. Onge dog dynasty emochako duogo kendo gine magichagi pogo cabinet. Nyiso ni kata sani koro kwadhi e moro ni giloke ni en mar ojende gi jodongo. Gen Z versus status quo. To jomoko wacho ni Gen Z nyalo kawe. To kata gikawe, I can assure you, bangi gini ariyo, jodongo ko ema pod gibedo. Idhi luongo tu ni serikal mar Gen Z, to jodongo ema nie yi. So, kwadwa loch kik wang'i ni vijende kata jodongo. En about lokruok. To kwadhi e numbers. Kaka nawacho, Kenya population growth marwa koro kwariwo en about 1 million a year. Nyiso ni since the last election to this election, ji dhi medore million moko 5. Nyiso ni ombulu nikech wa register gimoro 70-80% kaoga kura nyamedore gi ji million 4. Nwabedo register ji almost 22 million, dhi bedo gimoro 26. Jomanogo kura en gimoro 14 million, wang' ni nyago around 16 million. Nyiso ni jomadhi kao kura manyien ok dhi kalo million 2. Kura manyien kech one kura ne midhi kaw doga IBC osalosa ni gidwa timo registration. Boniface Mwangi girito osedhi e court. No nagisedhi e court kendo koro giwacho ni okupoge maber. Koro commission unless commission gi 41 commissioners. Mondo bi nyaka yud dot moro ma ywak. To kibire numbers 2022 no 2017 jimano go kura ne 12 point something million. 2022 14 point something. It's a trend. It's a trend analysis. Okdhi kalo 17. Ineno. Nikech ineno gima koro jilongo ni Gen Z ge. Magi youths. To youths osabedo ga Kenya chakre. Nyinge miwilo. Ineno. Youths onge chieng' ma Kenya osabedo maonge youth. Charles Rindo gini manade. Nyinge magiwiloga. Ineno. So kata jomana go anbuoga botuo toka maka na youth. Ineno. Kidhi nyaka jomana kinyo moi mana luongo ni beaded sisters. Maka bena mana youth. So onge gima nyinge magiwilo. So but wasaneno ni every election it increases by around 2 to 3 million. Which means the new voters will be 2 to 3 million. Kagi wacho ni gidwago kura ne ng'atgi, you will be a distant number.